ma gidwa ni mondo wigi ochwakre mondo gitim gik mopogore opogore. Koro jogi be kapo ni riwo sindan, iyudo ni kapo ni chuo ng'ato to kendo ichaki ikawo sindan ichaki ichuo godo ng'ama chielo. Ka ng'at mokwongo chane nigi hepatitis to kutegi nyalo landore kuom ng'ama mar ariyo ni. Mano en yo ma wawacho ni nyalo timore nade, nyalo miyo ng'ato bedo gi kute mag hepatitis. Mar adek en yor hera, ma kapo ni tiyo gi ng'ato ma poko tiyo gi okitiyo gi kata mpira, wach kata ni unsafe unprotected sex. Ng'ato nyalo yudo tuo mar hepatitis. Nitie joma opogore opogore nyalo yudo tuogi kata jok marito joma tuo to ok girwako kata mana gloves, ok gi protect themselves e yo ma onego bedni wang'e kaka wapuonjogi. Kapo ni ok gitiyo, ok giritore maler kata maber, to jogi be nyalo yudo tuoni. Waneno ka watiere kod picha maber mokalo, wabro kala e picha ni mapiyo piyo mondo mi oganda wa ong'e kaka ng'ato nyalo yudo tuo mar kut mar chuny kata hepatitis B, ma bende en kidieny milando kod viruses. Kapo nono ni ukitimo hera e yo ma ji ok oritore, unsafe sex, unprotected sex, iwacho no kata ni nyalo yudo hepatitis B. Po nono ni utiyo kod sindane kaka jogo ma samoro chuore yedhe mopogore opogore kata ma mero ji bende, ma chuore kutiyo gi sindene kutiyo godo ji mang'eny unyalo yude. Unsafe drinking or washing water. Mulna ka matin daktari, kaeto mar autoimmune disorder ni bendi bro mulo na matin. Not being vaccinated against viral hepatitis kar vaccine kar chanjo kanyo bendi bro mulo nwa bang'e matin. Wacha kod pika. Koro yudo ni magi risk factors mag hepatitis in general. Hepatitis in general mangiso ni ok wang'eyo makende. Wakao nyaka gisi. Hepatitis A wanyalo yude makapo ni pigni ok en pi maler, to en gi kute mag hepatitis A, nyalo miyo ng'ato timre nade, ng'ato yudo tuoni. Kwa dok kata mana iginene, wach kata ni unprotected sex, okitiyo gi mpira, to ng'at ma iriwri godo ni, ng'ani be yudo ni seche moko tuo. Mano nyalo timre nade, nyalo miyo ng'ato bedo gi, nyalo yudo tuo mar kata mana kute mag hepatitis ni. Nitie gik mopogore opogore ma nyalo timo, nitie kata kwa ng'iyo kata kwa koro wakawe hepatitis B kende, ma koro wa narrow down, wacho ni koro wado mana deal gi hepatitis wawere gi A, wawere gi C, waketo maino e B ka. To wayudo ni kaka olandore kaka tuo mar ayaki landore. Manyiso ni onyalo wuok kata kuom, gineno ka kwa ng'iyo picha ni, to wan gi picha mar seche mama nigi muoch nyathi, to tuo ni nyalo kuom miyo to dhi ir nyathi kalure gi remo ma nyathi ogamoi kata madho. To kwadugo koni iyudo ni nitie jok ma kata kodhi salon ma loso kokgi, to gik ma gitiyo godo gi ok oluok maler kata ok obedo disinfected. Magi be nyalo timre nade, nyalo miyo ng'ato golo tuo kuom ng'ama chielo to tero kuom ng'ama chielo, niwach gigi seche moko iyudo ni ng'ado gi ma hinyo gi, ma seche moko gimulo kata mana remo. Magi be nyalo kelo hepatitis B. Kwadok koni to wang'iyo ni nitie jok ma chuore sandan kata mana tucho itgi, jok ma tucho itgi, nitie kuonde ma gitucho mopogore opogore. To gigi be kapo ni ok oketgi maler, ginyalo golo kuom ng'ama chielo to gitero kuom ng'amat mane onge go. Medical equipments ma seche moko remo, nidwa med ng'ato remo. Seche mimede remo cha to remo cha nok obedo screened maber, mano be nyalo miyo ng'ato bedo gi hepatitis. Maendi en koro wawacho ni ng'ato bedo kata gi yudo oriwre gi ng'ato e yor hera, ka ng'at ma nigi hepatitis B to ok gibedo protected, manyiso ni ok gitiyo gi mpira, be seche moko ok odhi ong'iyo kata ni ng'ani be otuo koso ok otuo, to nyalo yude. King'iyo koni, to mana brush mar rudho lak. Ng'at brush ma ng'at machielo nigi hepatitis ng'ato go nyalo timre nade, ng'ato yudo. To kar hera kaendi sana nitie jok ma nyalo yudo, to wang'iyo jok ma yude mang'eny malo jomoko. Manyiso ni nitie jok ma sani ng'iyo ka koro piny olokore, yudo ni nitie joma chuo ma nindo gi joma chuo wadgi. To jogi yudo ni yudo tuo ni
mang'eny maloyo joma kaka Nyasaye ochweyo. Yudo ni ma waluongo ni homosexual ma chielo gi ahinya kwa temo compare gi jok matimo normal sex. O manyiso ni kata odoko ni ji duto te nyalo yudo hepatitis B, to nitiere jogo mantiere kod rang'iny mamalo mar yude kaka jogo matimo hera e chwech achiel ahinya joma chuo. Ok ang'eyo gima timore ka daktari, to mori nyalo pimonwa ni ang'o momiyo gitiere kod thuolo mamalo saidi mar yudo hepatitis B kipimo gi joma moko. Wang'e maber yor kaka Nyasaye ochwe ji, to gimoro amora timore kalure kaka ochweye. To seche ma koro idwa dhi niwach koro mano waluongo ni anal sex. To anal sex ni yudo ni the area mar kuma gitime gini odiny. To seche ma gitimo gini to gini dhi hinyogi. Gi nyalo chwero remo mang'eny, hinyore mang'eny maloyo jok matimo gini e yo makare. Koro yudo ni gini to gini kende giyudo nyaka tuo maloyo jomoko. Kendo mano en gima kata kusomo to ineno kata kidhi e internet tiyudo kong'eny sana ni jok ma yudo ayaki mang'eny gin jok matimre nade, jok ma homosexual. Hepatitis B mana kamano. Joma yude mang'eny gin homosexual kalure gi yorno mar lando tuono. Daktari, kaka in laktar maneno jotuo mang'eny kata jotuo mopogore koka bang'e ichwalo ir specialist, tiende ni in general practitioner. Kapo nono ni itimo ga nonro kata king'iyo tuo mar hepatitis B ong'eny marom nade pacho kae kata ong'eny marom nade e gwengewa ahinya mag Kaluo? Tuo ni en tuo mang'eny, niwach yudo ni piny mangima yudo ni by research manotim mogik ne 235,000,000 mano yudore ni nigi rimre nade manigi tuo mar hepatitis. To kiduogi narrow down Kenya ka yudo ni ji madhi mana 100,000 nyalo bedo nigi tuo mar hepatitis. To seche ma koro ji nigi tuo ni to yudo no ng'eny kuom seche mon mapeke ma koro wayudo gi wach ng'eny ji ok bi kata mana osiptal mondo timna opim gi. Tiyudo ni seche ma mine bire clinic to achiel kuom gik mipimo en hepatitis. Watimo mano ni wach wadwaro ni mondo wageng' tuo ni mondo kik mak nyathi seche ma nyathi nyuolo cha. Mama no bende ibiro nyiso ni ng'ama miyo mapek nitiere kod hepatitis B kaka inyalo tim mondo miyo rit nyathine mondo mi kik game. En tuo kuot mar chuny, hepatitis B. Igani en it's time for action. It's time for action. Kaka Ramogi TV, kaka Dr. Jerry, kaka penj laktar, en action mane ma diher kata ote mane ma diher mondo mi oganda wako tenre kod hepatitis, wawere kod kakitimo diagnosis, wasenyiso gi gima en, wasenyiso gi kaka olandore, wabodonje thieth bang'e, wabodonjo e kaka inyalo geng'e bang'e. To it's time for action ema dwani ka nus dakika iwuoye kodwa matin kaka jogo madwa yudo puonj kowuok kuomi daktari. Mokwongo onego wabed ni wang'e ni nitie tuo miluongo ni hepatitis en tuo malandore mana kaka ma kaponi seche ma koro idwa geng'o ayaki, ng'e ni ok igeng'o ayaki kende, igeng'o hepatitis B. To nitie tuoche mopogore ma be nyalo bedo ni geng'o e yor tiyo gi protected sex. Geng'o hepatitis ok ochung' mana e unprotected sex. Wacho ni kata mana gik mariwo kod kute mag ayaki e yore mag saloon chandruok mar hepatitis B. Omiyo it's time for action. Nyaki ng'e inuon mondo makama kimichodo bende gini makare. Aseneno ni nang'o odhi nyote nade mano gimoko mar ariyo keke suli. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Tai, story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that
unfold into unbearable pain. How far will you stretch for the one you secretly love? What this throbbing story Subitabdai, only on Viusasa. Oye wich mang'ich mos kaitang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom. Onyalo chote yo mayot. In kikao launi to ibondisori. Ineno? En ang'o momiyo in chal ka gima an ang'eyi? En ang'o ma nyithindo wacho ni wadhi od mondo wanyisi kindi? Ni krio kinyi, pokimago gima okitiemo, tiji nago mokich. Sarabjit Singel En jatelo maduong' Punjab Dalka. adier. Koro, anatim ang'o? Achak chiwo sweet. Mar hepatitis C, kata itiyo kod toothbrush maswak mar rudhak, kata idhi e saloon, kata ng'ama miyo mapek onyuolo nyathi to nok ong'eyo mar hepatitis donjo kuom nyathi. Kutegi gidonje remo. Ka gisedonje remo, daktari biro wuotho kae to gitimo chuny nade, ma gisedonje chuny ma gitimo chuny dhi chalo ma chuny dhi bedo godo kanyo kama akwayo ni mondo mwabed picha mar chuny kaka gini nyalo ringo machope chuny. Onyalo chako yo mayot mokalo, ikaw toothbrush nyawadu itiyo godo, kare ne nitiere kod hepatitis, isekete dendi. Oriwore e yo ma okuritoru, ng'ato ne nitiere samoro gi kod kute ma nitiere kod isegamo hepatitis kod weche makamago. Wuothe kodwa kosedonje del kod kaka oringo modhi nyaka e chuny, modonje chuny, gimotime chuny kosechope chuny. Hepatitis kaka waluonge en inyruok. Koro ni hepatitis. To inyruok chuny ni manyiso ni iteka gidonje remo, to ka gisedonje remo to giwuotho nyaka e dho chuny. Ka gisechopo e chuny to koro gidhi kelo gimiluongo ni inflammation. Kuot mar chuny. Kuot mar chuny gi omiyo ka chuny no be koro medo. To kokamano to be koro lit. Ma wacho kuot. To tich maler koro be ok oti. Chuny en achiel kuom gik magolo gimiluongo ni bilirubin. Bilirubin en end products, kata kaponi remo oselosore, remo nyalo ndaloge ma en dweche adek kanyo osetho. To nitie gik ma koro gika onego bed ni igolo oko e del. To gigi ma koro dho chunye ma koro mondo golgi oko i del. Seche ma koro nitie koro dong' na tong', koro bilirubin ni koro dong' i remo, mang'eny i remo, kata mana tong' wang' ng'ato chako maratong', kata mana i lewe gibedo maratong'. Gimang'eny chandruok ni. Apart from mano, to bedo gi ma dho chuny no nitie. To seche moko kata komulo to onego bed ni winjo kuma chunyi nitie, dho chuny nitie. Koro seche moko be ka in hepatitis niwacho kuot, kimulo bundi kanyo tiwinjo ka inyalo mulo gimoro. To seche mimule cha tiwinjo kolit. Mano be en nyalo nyisi ni timre nade, inyalo bedo gi hepatitis. In gi bilirubin mang'eny to
seche moko e iyi kanyo seche michamo chiemo cha to okonyo kata gi enzymes gi mondo timre nade onyos chiemo cha mondo mi teko to mi madini mopogore opogore tiyudo ni koro chunyi cha produce enzymes gi nikech olit yudo ni kata mana seche midhi oko maduong' tineno ka kata mana oko maduong' ni chako bedo marepre obedo marepre kata kala moro ma green moro mondo beni ma aisha mikoro kuogi no kata bile ni be yudo ni omakore gi kaka do chuny tiyo koro yudo ni mano be koro chuoni cha bedo marachar ok obed gi kala ne monego bed no bedo godo mago gin gik ma nyalo nyisi ni ng'ato nyalo bedo ni en gi shida mar hepatitis to seche moko dendi lokore maratong' ok matin be kidhi tiyudo ka kendo ibo lokore makoro en DPLO seche makoro idhi oko matin cha tineno ka en ratong' kabisa makoro olokore ma king'iye to en kako onego bed no bedo mano be ranyisi machielo manyalo nyisi ni gigi te katimore dendi ka be iwinjo ka liet moro nitie niwach koro wang'e ni kute ma odonjo ei dendi te ma hinyi koro liet moro be bedo iye ka jony moro mar del be bedo iye ka wich bar moro be bedo iye ka to kaponi ok iyo maber kata mana chiemo seche moko nyalo tami ma seche moko kichiemo te ng'ok en gima en achiel kuom gik ma nyalo nyiso kata ng'ato ni nyalo bedo gi hepatitis niwach enzymes cha kaponi ok olos gi maber to chiemo ok otimore ok olosore maber e ich kata ok okaw maber e ich to ng'ok en gima koro yot mondo otimre wantiere kod ranyisi ma bende ketonwa maber mokalo kanyo picha chuny mating'ore kata ng'ok mana kaka ipimonwa cha daktari kata wachonwa kata ni ndhadhu mar chiemo bende dok piny nikech ituo daktari donge kato kido mar oko matin kwa en mondo mi giketne johera wa picha no maber mondo mi ginene kido mar lach bende lokore wang' lokore ratong' del lokore ratong' kaka wanene picha kanyo no nyanya picha no maber nyakwara mogi ajwang' mago ranyisi mag hepatitis B olo mang'eny jony mang'eny kachiel kod fuoni mool thoth ni daktari pimna ni ranyisi gi ng'ato dhi neno ka kute gi osedonjo e del kuom thuolo marom nade koso ma to gidhi donja ka koro chuny osekethore kata osekuot mobedo malit nitie jok manyalo yude kata bang' dwe achiel kata mana waka jumbe ariyo to nyalo neno lakini gitin tuo manyalo budho kodi kata mana dweche auchiel manyisi seche ma en e dendi cha omedo mos lure gi kendo mag del nitie roteke mag del manyalo mapiyo kata manyalo yuare kapoko onyiso ranyisi to nitie jok ma koyude to make amaga to chako immediately nyithindo matindo yudo ni seche moko nyalo ranyisi ok nyalo rakineno tidhi neno mana matin kabisa niwach nyithindo matindo gi roteke mag del margi losore mapiyo seche ma giyudo tuo ni roteke mag del losore piyo to gidhi to gikedo gi tuo cha koro tuo cha ok nyal hinyo gi mang'eny ma gin gichango mapiyo maloyo madongo to ng'enyne wawach chakre gi jumbe ariyo nyaka dweche auchiel mag mondo ranyisi oneno ojumbe ariyo nyaka dweche auchiel adwani mondo mi i correct aponono ni an wrong kata adwani mondo mi imed tayowa mondo wang'e med winjo weche maber matindo mag ne bedo wacho ga ni nyithindo mantiere bo higni 5 rateke mag dendgi pod ni piny kata ok ang'eyo ni pogruok bedo ka tuoche kata kamano moko donjo iyudo ni igni gin malo gin nyithindo madongo piyo to seche ma dendi dongo piyo cha roteke mag del kata ka gihinyore to iyudo ka gichango mapiyo maloyo jok madongo kata nyithindo matindo kabisa koro maendi momiyo wawacho ni roteke mag del mag nyithindo kata mana chakre higni 5 ber moloyo nyithindo matindo mama wawuoyo kuom nyithindo chakre +5 kata 5 mani buo higni 5 margi ok ber maloyo madongo gi gima ber motimo gi hepatitis en ni koro nyithindo matindo ka hepatitis mopogore
nitie vaccine ma imiyo gi ndalo ma onyuol gi kosechuo gibedo gi lifelong immunity. Kidieny mokwongo Dr. J wakacha ni jogo matimo hera kidieny mar chuech achiel joma chuo ma nigi thuolo mamalo mar bedo kod hepatitis. Joma gibende matiere kod thuolo mamalo mar gamo hepatitis. Joma nigi thuolo mamalo kama machielo gin jok ma tiyo gi yedhe mag mameroji ordinary drugs. Ng'eny gi yudo ni gichuore e ginene ndana achiel giyudo ji ariyo kata tiyo gi ndana achiel. To yudo ka koro giyudo remo cha, to ka giseyuayo remo cha to ochuo ng'ato achiel to ok odwa notiek ne ng'a nyawadgi yadhni. To seche modhi ochuo nyawadgi cha tingino miyo oketo remb ng'ache e mare. Mano nyalo miyo gibedo gi thuolo mamalo mar yudo tuoni. Hospital wan mar kaka disposal marwa ma watiyo godo e osiptal ok ochimo yo makare. Mano nyalo miyo ji chuore kata gi sindan mosewiti. Kuma kata wan mocha nyalo bedo ni ti achuoyo sindan, seche ma tiko chuo ng'ato sindan to kaketo sindan cha yo makare to gicha chak dug chuoya. Mano nyalo miya abedo gi thuolo mamalo mar yudo tuo mar hepatitis. Joma mine ma nyithindo matindo minyuolo kasi tinyuolo gi mine manigi hepatitis. Nyithindo gi nyalo yudo hepatitis. Manyiso ni seche ma miyo ni tuo nigi hepatitis to nitie thieth mimiye. Kose miye thieth no duoko viral load chien, kokamano to chango maber ma kochopo ndalo ma koro nyathi nyuolo to inyuolo ka onge risk mar yudo hepatitis. Thothne unyiso waga daktari ni tuoche ma biro kidieny mag kute mag viruses thothne rateke mag del kedo godo kien marum kaber karateke ni mag del beyo. Okang'e ni watiere kod case mar hepatitis ma bende nyalo wach ni nyalo rumo kien karateke mag del mag ng'ato ber koso eto koro nyaka ng'ato chomre achoma gi thieth. Ji mang'eny yudo ni thiedhore ma roteke mag del tiyo kapo ni roteke mag del mari ber. To gi piny masani yudo ni jomoko nitie jok mok ok ti gi balanced diet maber, koro roteke mag del odok piny. Nitie tuoche mopogore diabetes, cancer, mago jok ma roteke mag del margi ni chien kata ni piny. Magi jok ma seche moko nyaka waket kata mana antiretroviral moko manyalo geng'o kata tayo mondo gini obtim nende ohiny gi ahinya. Antiretrovirals. Thothne kwa winjo kaka kamano to wi oganda dhi mana e tuoche mag tuo kaka kute mag ayaki. Wan gi antiretrovirals mag hepatitis mag ayaki koso enana blanket. Gina maka ema koro watemo mana geng'o ni kik tuo ni landre ahinya kata kiko bed ma tek ahinya mainyi. Koro seche mokoro omiye cha to dendi cha ema koro wategemea mondo timre nade okonyi mondo koro tiek tuo ni e yo mayot. Wabodonje weche mag thieth daktari biro nyisowa kar antiretrovirals ka koseketi antiretrovirals kapono ng'ato nigi kute mag ayaki wacho ni ibro muonye ndalo ni te mag ngimani ka ionge kod kute mag ayaki intiere kod hepatitis. Dr. Jerry mi antiretrovirals ibo muonye kuom thuolo machal nade ponono ni iwegi gie kore dhi bedo nade. In gi penjo mora mora kidieny mar adek penj Dr. Jerry kikisudi. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low
as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route, or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Nin kanye chakre okinyi, pok imadho gimoro, pok ichiemo, tiji en mana goruok gi ji. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro ngajo ng'otok mar rameny piny. Chik by Piny Kenya koro yango kwayo mar Raila Amolo Odinga mar bedo jakom African Union Commission e yiero ma ibiro tim higa manyien. Taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja. Welo mar Ali Hassan Joho kaka jatend migao omedo liete siasa ma Mombasa kama nyocha piem liche kind Mohamed Ali kod Hassan Omar. Gweng'ni oken miuso. Oganda mantie kani osedak kuom higni mang'eny kendo chunygi ok mor kod wach mar ni dwa golgi e gweng'gi. Sirkal ok osewuotho e ler, kambi mar Shanta Gold ok osewuotho e ler. Kanisa mar Anglican koro donjore kendo kwedo kambi kunyo mula magichichgo e gweng' mar Amula e kar chung' od bura Magem. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ineno ranyisi gi, idhi mondo mi ine daktari, poko keti e antiretrovirals, kata poko nyisi ni mondo mi ket rateke mag dendi obed motegno. Thothne gitimo diagnosis nango kapok wadonje weche mag thieth. Daktari wachagi kanyo kaka wadonje e weche mag thieth. Kik wil ni tholo bende ber mokalo inyalo penjo Dr. Jerry penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod hepatitis B. Omiyo bed thuolo, waseyawo line mag simu, waseyawo line mag SMS, nyaka Facebook page bende ni thuolo. Daktari, diagnosis. Diagnosis mag hepatitis yudo ni mokwongo wakawo watimo gimilongo ni history taking. History taking en ni koro wawinjo jatuo gima owacho kaka onyalo pimo kaka tuo ni osebedo katime. To ranyisi kate bi wuok e history, manyiso ni seche miwuok e history ma wakawo history cha to daktari dhi fwenyo kata ni wanyalo bedo ni wadili gi tuo mar chuny. Seche ma ng'ato yonno ka wang'e ratong'. Yena ka usimbe Bernard daktari. Machiegni Bernard. Machiegni Bernard. Samoro ng'ato
nie yadni. Nyalo konyowa nade nikech oseyude ni nitie to ok nyal miye yadni gi tuoche moko pod onyore. Be mano en adier kuom yedhe ma kweyo maduoko teko tuoni chien. Erokamano. Thothne dwaro ler mar ARVs, antiretrovirals. Nitiere kaka samoro intiere kod tuoche mamoko koro ARVs nyaka tuo tinde mondi kokimi yedhegi. Mano adiera ni wach iyudo ni tuoche gi nyalo bedo no ingo dendi. Nyiso ni seche ma ging'eny cha kata ni inyalo bedo ni in kata gi TB. Seche moko in kata gi meningitis. Ka tuoche gi kaponi teko gi ni malo. Seche ma koro chak mi yath cha bing'eni ni obiro gi complications mage. Seche complications gi chako riwore gi mar tuo ni to ginyalo bedo matek ma nyalo kata tieki. Koro nyaka waduok tuoche kata tuo matin ma koro kata mi yedhe ka to side effects ka ok dhi hinyi kabisa. Koro ng'eni nyaka seche mwathiedhi ni gima mwang'eyo onge tiende mondo amiya yath na mi yath to ang'e maber ni seche ma mi yath to dhi tieki. Wadoge diagnosis. Koro wawacho ni wang'iyo ranyisi to ranyisi gi kwase lero maber bwayudo ni ng'ani nyalo bedo gi tuo mar hepatitis. Mana kiyiena. Edward, hello, penj laktar. Awito Edward, pole. Wadhi test. To koro liver as a whole kaka tiyo. Kaka chuny chal, kaka tiyo. Mangiso ni wanyalo timo kata mana ultrasound wang'e ni bo kuot koso ko kuot. Mano abdominal ultrasound. Wanyalo chak wadugu wang'iyo kata mana liver function test. Liver function test mangiso ni en mano test mang'iyo kaka chuny tiyo. Gik mogo nego beno gole i remo ka. Bo golo gi eyo makare koso otimo nade. Wachak wang'iyo kata mana hepatitis. Wanyalo timo hepatitis B. Blood test. Mano ema nyalo nyisowa ka ng'ato nigi hepatitis kata onge godo. To seche mwang'iyo mabe, watimo gimiluongo ni differential diagnosis analysis. Wang'iyo ni to be nitie gik moko ma tuoche moko manyalo bedo ni chal gi hepatitis manyalo bedo ni in godo to wakia ni wan waparo mana ni wang'iyo maber ni hepatitis nyalo tero mamake kanyo kama onyalo tero yud kansa achiel kod Steven line. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni. Apenjo an in gi tuoche ariyo. Koro man ma nyaka kum chiedh mondo ka inuri to biabe. Okawinjo penjo maler moro daktari winje. Openjo ni ka in gi tuoche ariyo ma paro ni nyalo bedo ni wuoyo kata mana wachayaki kaso gi mar hepatitis. Koro mane monego bed ni thiedho mondi mokwongo kaka ichaki dhi machielo. Kwang'iyo maler hepatitis mangiso ni oketho chuny. To chuny ni e gima kata mana yedhe mag ayaki kata mana yedhe mopogore opogore golo temo mondo oluoki kata metabolism mondo goloko machilo kata gi gik madong' e del. Kaponi ok ithiedho chuny to onge gima ikonyo. Momiyo seche moko kata ng'ato nigi tuo mar chuny owinjo ka lit kata kodhi osiptal tiwacho ni chunye ok ber ahinya. To nitie yedhe moko ma inyalo nyise kata ni magi kuong iwe mondi. Mondo thiedh chuny mondi. Mondo thiedh chuny mondi mondo chuny koseduogo maler e kaka inyalo dhi godo mbele. Manyiso ni chuny en gima duong' sana kaponi okethore to wadhi yudo chandruok mang'eny e del. Wadok e diagnosis. Koro kwasetimo ultrasound waseng'iyo ni to tuo ni onyalo bedo ni olokore cancer kata en cirrhosis. Kwayudo kapo ni en pod en mana hepatitis. Daniel. Diagnosis onge wach. Hello, penj laktar. Hello. Yes. Machiegni penj laktar. Yes. Yes. Maram. Kwayo ni mondo mi director na kata producer na kauna simu no mondo mi wadhi nyime. Daktari wadhi nyime. Koro kwaseyudo ni en hepatitis makoro wapimo kata remo wayudo ni en gi hepatitis B. To koro wang'iyo kaka jatuol chalo. Kalure gi kochalo onyalo bedo ni en otuo ahinya, onyalo bedo ni en ng'ama tuo mawuotho ma kawaida, onyalo bedo ni koro chiemo matame. Koro wathiedhe kalure gi kaka en.
ma kaponi wang'e ni en ng'at ma ok ochun nyaka wamiye antiretroviral ma dende ni onge tuo moro amora manyalo miyo dend kata mana roteke mag del mage tin, to wanyalo miye mana supplements to dhi mbele maber, to supplements gi nyalo konye, ojiwo dende to chango. To nitie joma koro ochuno ni nyaka waket gi antiretrovirals, to nitie joma nyaka wawe kendo dendgi chang mondi waket gi antiretrovirals maruo jok manigi tuoche mopogore opogore. Koro kaendi en yudo tuoni, to kiseyudo tuoni tithiedhe yo makare. Kata ni thieth mokwongo kata kapok ochopo en ni mondo ine ni irito ratekeni mag del, iwacho ga ni geng'o ber moloyo thiedho. Nyaka we sim Diana kata wadhi nyime. Diana, halo, penj laktar. Halo. Machiegni Diana? Antiere gi penjo. Antiere gi pressure. Injo ka? Ando karama. Koro atagi ai kata yang dulu. Koro atagi nak kami saya sebenarnya nyala cuma pasal ai kata dengan kata function magneta di tio. Wacho ni en gi pressure. To ok wacho ni ok omiyo wa pressure ni osebudho maromo nade. To pressure wang'e ni pressure en gima kelo gimiluongo ni multi-organ failure. Multi-organ failure manyiso ni fuonde gi mopogore opogore hinyore, to gifail ni koro ok ginyal tiyo. Gima timore ni koro osetimo ultrasound, bo ok wang'e kata ni noyudo ka chunye rach, lakini mano en nyalo timo. Kotimo ni abdominal ultrasound nyalo nyiso kata mana kidney mare kaka tiyo, niwach pressure wang'e ni ketho nyaka kidney to ketho nyaka adundo. Koro magi gin kaponi en ng'ama dwa ng'iyore maber, to kuongo ng'i adundone onyalo timo kata mana echocardiography, kata mana matin onyalo timo kata mana kwa dhi kidneys, onyalo kata mana ng'iyo kidney function test, kata ultrasound no be nyalo miye nyise kaka kidney chalo, lakini kidney function test nyako tim. Kaso liver function test, koro kwadok e liver kata mana idho chuny, to liver function test en gima onego bed ni ong'iyo ni to chunye otiyo gik madong'. Mwang'iyo liver function test ni, wang'iyo gimiluongo ni mano wacho ni miyo remo bedo mar gini ema onego bed ni idho chuny golo oko, wuog oko onego ma kata mana mar cho. Seche mwang'iyo bilirubin ma odong' e remo cha. Inyalo make kanya ka sim Diana? Diana, halo, penj laktar. Diana, halo? Dorothy, aha. An gi liver failure. In gi? Liver failure. Mara to ne nyaka binde nyang gi kuot mar chuny. Winjo ka chunya sikalewa otimara godhiambo chunya lewa mo aso di manyalo timo lakini nadhi agakana nomiyo yedhe moko koro sani gisani to yodho kod mamiyo kod wang'a be seche moko lo. Daktari, kik idhi mabor, daktari. Owacho ni en gi liver failure, mana kaka winje, to owacho ni wang'e rokre maratong' manyiso ni bilirubin ka yudore i remo. Liver nigi chandruok, ok ogol gigi yo maber. To mano nyini koro hepatitis. Onyalo bedo no kelo hepatitis, mana ni wach mopogore opogore mana kaka pressure. Ma onego bed ni yo maber. Okethore kabisa, to onge wanyalo liver failure, wan gi permanent manyiso ni okethre te, to onyalo bedo ni okethre nus. Koro seche ma okethre te ni, to koro mano nyaka wamany yo machielo monyalo kata ma imiye godo liver machielo.
to kaponi en matin moko kethre duto. Kaponi warite maber, chiemo makare ma waluongo ni dakteche mopogore mondo mi omiye ochiem e yo makare, gik manyalo ketho medo ketho, gik ma ok nyal medo ketho. Koro konyowa mondo gini onyalo dok kende mos molosre mana kongi pressure maber, gimoro amora okete yo makare, ko yudo dakteche mabeyo to nyalo konye ba gini chak duoge e wang'e. Mano kende ema en gaber matin kod chuny kaka dwarore to nyalo losore ma obed maber. Ne wantiere kod Edward kata kamano inyalo duogo kendo. Wangie weche mag thieth mag hepatitis. Wawacho ni hepatitis en tuo ma ni ng'ato yudo giro teki maber to kwa itore maber brogore kode borum to koro chuno ni nyaka wami yath mago jok ma ratil mar del ni piny. Kokamano to kethruok mar chuny ni osebedo mang'eny ma nyaka wajiwe kutegi omed landore kata med kethe. Koro mago jok ma seche moko miyo antiretroviral kwa mar higa achiel. Magi gin kute ma thiedho gi ok yot, gitemo geng'o, gitemo kedo gi yath. Akaw sim Stacy mabende e simu mogiko wuono. Stacy, hello, penjla. Hello. Machiegni? Wapunga lwero kamano. Machiegni. An gi nyathi ma ja 9 years. So nosechako nodiewo gi ng'ok. Kasto gigo ke mang'eny modiewo. Koro sani wang'e ng'ena nyalo timo nang'o to ok ang'eyo gima time maduong'. Gino setime kuom thuolo marom nade? Sani en gi wik achiel. Wik achiel. Un kanye? Kwa Nairobi. Nairobi, Dr. Jerry. Wanyalo bedo kwa deal gi hepatitis A. Niwach hepatitis A yudo ni en okelo diep. Oketho chuny. Mano en onyalo miyo ng'eyo mang'eny kata ng'ok mang'eny maonge teko. Manyathi maber to nyalo hinye. Koro ber ka pono dhi osiptal machiegni mondo otim nyathino. Hepatitis A en gima nitie kendo obiro ndalo koth niwach pi molil gi oula mokudore nyalo timre nade, nyalo miyo landore. Aneno ka thuolo maya wang'ana kwa yiri mondo magol twagni studio ka wanyalo dhi kode oko kocha nyalo nyiswa ni nyalo yudi kanye, wach miki nyalo weyo wagodo kod namba ni mar simu. Hepatitis B en to ohinyo ji loyo thiedho niwach yudo ni hepatitis B wang'e kaka oyudore to mano wageng'e kwayude. Ber ng'eyo ni gini en chalo nade to kaponi iyude to thieth chalo nade. Ma waselero kaka wanyalo thiedhe maber. Ber kaponi wang'iyore kendo warito ngimawa. An yudo hospital medical health services. Ito yudora Jerry Okello FS. Okello. Erokamano mang'eny. Ne director na Lindsay, producer na Perpetua, erokamano mang'eny. Maduong' moloyo ne in jahera mar penj laktar kawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.